ubed motegno. So nitiere gimoro bende ni tax abandonment. Tiene ni kineno ka kambi ok nya chulo osuru kata tim na ng'oto inge. Osebedo matek ok onyal. Kamoro nikech weche mag corona ka, kamoro gimoro notimore ma kambi no dhi koro dwa podho. Koro kar we opodhi mo ji with tich, minister nyalo bedo gi thuolo mononi ma is justifiable. Okay. Mondo mi wa abandon tax mantie ka. Ranyisi en kama chalo kaka koro Moroni sugar. Yes. Kata kiko ginene kibos. Gichilo ni kibos iluongo ni miwani. Miwani sugar. Koro nyako ni mantie receivership. Miwani nigi ushuru monego chul KRA ma en billion kata mana par. Yes. Gionge pesa. Kwa kete ni nyako gichul pesa ni. Kamini bro mana medo thembo kama. Donge dwa wene kambini. Nikech kala mana pesa ma sirikal goro ma idong ni bailout ma gibiro kembege. Thothne dhiga mane usuru ma KRA. Thothne mane usuru. Koro idwa ni mondo duok chik gimlo ni Income Tax Act section 37F. Okay. Mondo mi jatelo mochung'ne weche menda thuolo kaachiel gi KRA mar odhos kik obed abuse mar determine ni nitiere tax abandonment minyal tim mondo mi o promote economic development. Bende section o define kake the time, the procedure kake the time mondo okelo procedure mondo kik tiko deo marach. Ke chien kacha no tiko deo marach ema no miyo no duogo lok chikni. Okay. So tiyo kode marach no ema kik bedi. Mana kaka iwacho section 223 of the constitution. Yes. Mamiyo minister mar finance teko kata mondo miyo tim achiel ariyo adek manyalo kelo konyruok ne uchumi maro. To inya paro ni section no ti kode mochul Ruaraka land. Joma no chule be mawinjo moko ayo nego bed ker mar Kenya. To gine joma no kawo utiyo gi chikni yo makare. So nitiere safeguard mondo mi gini kik tigo e yo makare. Nitiere parameters manyake satisfy koka onyalo bedo considered. So mano bende nitie. Then ka in gi